Nyakoro bogonwa nyisi ni welo no pongo Supreme Court kata domo malo chuth mapacho ka odiochieng' makawuono to ok mana kweth mar Azimio kende mopongo dobati. Nitiere kweth mamoko ma bende kawuono yuore doho mar gin bende gichwal neno kata bura ng'ur magin godo koluwore kod duoko mar ombulu manolandi bang' goyo ombulu tarik 9 dwe mar 8, duoko mane IEBC olando tarik 15 kar saa 12:05 mar odhiambo. Nyakoro moge ng'ur moko jatend duond bura mar chama cha kazi Moses Kuria ochwalo ng'ure doho mamalo mogik kowacho ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance notemo kelo chochni e chenro malando jaloch e yiero ma jatend piny Kenya e kar bagoro ma Bomas of Kenya. Kuria wacho ni ma koro mieno chilo e lwet Raila Odinga e bura ma en bende ochwalo e doho kokwedo lendo manoyango Ruto kaka jatend piny Kenya moyier mana kaka Nyakwara Mogi wamedo kolonigi kuwuok e doho mamalo mogik e pacho ka. E bura mano ochwale doho mamalo mogik ma pacho ka, jatend duond bura mar chama cha kazi Moses Kuria kosire kod jaod bura machon Mambere South Godfrey King'ang'i Muturi kod manelaro kom ten piny Kenya gi otiko mar agano David Mwaure ong'ur mokalo kawacho ni riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nokelo tule kar bagoro ma Bomas kane gidwaro rocho chenro mar lando jaloch e laro kom ten piny Kenya. Kuria wacho ni duoko mag jolar kom ten piny Kenya nokete lela ne jiduto kendo jogo manoteno jochung' kata agents nochoko giotese ka gisiro ni negin kare e tesende gombulu duto mohewa 46,000. Olero ni chenro no dhi kare kuom ndalo 6 nyaka chieng' ngeso tarik 13 dwe mar 8 saa 5 mar otieno sama jachung' mar Raila Odinga Saitaba Kanchori nochung' malando ni kar bagoromo mane itimo nonro mag ombulu ne en kar njore ka tipo mare bende nomaki gi ute mag fombo duto. No medo ni chieng' wuok tich manoriki lando e duoko majalar kom ten piny Kenya. Jakom maduong' matao yiero mapacho ka Wafula Chebukati no wuok malando duoko go kotene kod commissioners ariyo mag IEBC kod jatatije maduol no. Kata kamano, kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance no monja pisas go moinyo commissioners ariyo kabene negitemo tamo gilando duoko go. Mano chuna pisas magarita kwe mondo pande commissioners go kalendo no to no chuno mondo time warita mager. Kuria wacho ni seneta manarok moyier Ledama Olekina, James Orengo, Gladys Wanga kod moko kuom kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance norocho chenro mag lendo no. Bende omedo ni ne gimanore kod gilweny manomiyo jakom maduol no ne ok obedo kod thuolo malando duoko manoya e kuonde chung'od bura mamoko. Kuria kod Lange koro dwaro ni kaw chik ne Raila Odinga wirani en motelo ne kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kendo tim manotim gi Lange koro nyaka tudego kaka jatendgi. Tim magiwacho ni nobogo ngima jombetre manenie kar bagoromo no kaachiel kod jolar kom ten piny Kenya dek kod familia mage.